waduke mana matichien matin weche mag telo mar Nairobi ka wate kini kod governor chalo nade sani iwinja maber governor nigi challenges ne to gin challenges minyalo losi iwinjo kani winjo press conference mana wuoyo to kata gima na wacho the first lieutenant mag governor gin MCAs governor okinyal pogri media wards 85 te Nairobi ka jok manyaka wangi mokwongo gin MCAs gi members of parliament you cannot work in isolation okditi kendi minyal iwinjo koro wane wacho niya governor communication mare kendo wuoyo ne gi laruok gi ji lalelruok gi ji omedi mondo ng'e nang'o problem ni kanye mane gima nyalo wacho kende siasa ng'eny to siasa bro biro lure gi kila ng'ato bro kelo scorecard mamare ni kanu miya tich mae kaka natin 2027 odong yaka wuono nyaka chieng' ma ji go kura en ga chiel gi ndalo 47 apa ni gini ariyo gi ndalo moko matin nikech wadonge budget ariyo koro thuolo ni we wami governor thuolo timango otim tije jo Nairobi emano kete kanyo jo Nairobi emung'e gimomiyo ne gikete kanyo kendo ne wayudo direction motegno koya ir baba Raila Amolo Odinga gi jatend piny William Samoei Ruto siepna emane konwani sani tungni mang'eny Nairobi ka ok ber iwinja maber tungni Nairobi ok ber Nairobi control 60% of the total GDP mar Kenya ka budget ma Nairobi en budget 38 mag counties moko koriw kumoro achiel bing'e ga wacho ma to anytime ma tungni obed Nairobi ka molo sani kade kore ni governor obedo impeached kore kani by elections kore kango nyalo destabilize piny mangima when Nairobi sneezes the country catches a cold ni Nairobi ka ofuola matini ojir matini omogo Kenya mangima yo siapiny ni tango madhi mbele ni tungni moro ni Nairobi dong ne ga Nairobi kaka maandamano mtie the whole country comes to us we don't want to go there sani the gains that we have made as Nairobi politically yudo ka gik moko oduogo kwe aito chane ni bene oduogo okweyo gik moko mane dhano oduogo mamor mapenjre ni to karamae kaka ber ka wadak ne kaka sani wala dhi mbele Nairobi ka ne kaka gik moko timre ne kaka yani kwe moro ntina akene bifse pwenye kwe moro Nairobi ka no awinjo kamikelo no kwe moro ni Nairobi ka to kwe no ber ni ohala ber ni investors ber ni sirikal ber to ok ni ka kwe nitie to tich kik tire iwinjo kwe nyalo bet maji dhi tich kik tire tich odhi mbele kachopo 2027 idhi ket scorecard so decision Maruno was for the best interest of Kenya of Kenya that decision was for the best interest of the country no githuo kete kada faces gete economy stability we Kenya uyue mondo nikech jomoko Nairobi okericho ba Nairobi okericho jok moko go nyalo gole kom sasa Nairobi okericho Nairobi ok tarakaniti Nairobi ok meru irija Nairobi okoma bei ba ma city kapango ba ma Nairobi ida kidhile ndio mabei to marungra mogi nango watied kwataka mai chunye Nairobi kama UN nigi Nairobi kai makedo medo bede UN Nairobi ka bede UN moko duogo Nairobi ka iwinja maber Nairobi ka ema chuny ohala ministries te run from Nairobi ka iwinja nyaka department ma devolution